Apedha mar kedo gi yedhe ma ok opuodhi motelie kod duol mar NACADA e boma Siaya weyo jopiny kod buok bang' yedhe mag nyasore kod kuong' ma ok opuodhi yudi machiegni gi skund praimar ma Awelo e boma Siaya, gino makoro kelo buok e wi arita mar nyithindo e skundno kod jogweng' mangima. Jaluda direkta mar yore tudruok e duol mar NACADA Simon Mwangi wacho ni ne gitimo apedha ma kamano bang' yudo muya maling'ling' kowuok kuom jopiny. E kinde apedha ma kamano, apisas mag obila nomako achich achiel ka nyasore mar Moral achiel, kuong' ma ok opuodhi maromo lita 100 kod ndawa bende nomaki. Today, NACADA has conducted a multi-agency operation within Siaya County, where we've been able to nab an assortment of drugs and substances ranging from cannabis, changa, uncustom cigarettes, and uncustomed alcohol from a neighboring country. This is following the Rapid Results Initiative on Drugs that was issued by the Cabinet Secretary for Interior, Honorable Kipchumba Murkomen. And we've been able to nab one suspect who will be arraigned in court to face charges on a wide range of charges because of the kind of substances that have been nabbed. It is also important to note that this operation is also as a result of public demand, because the suspect that is in custody was operating just close to a school fence, a primary school fence. Dakan pario ko dangwen nyakorom gajuang banga sa habirio marodio chieng chendo en migago heru kamano kuom ketera mogitive no jawarianda jaka ntiere sakwa beach kaito koth jiko jaunga ntiere kodwa chenro andro bira nini kachaka ntie Siaya County kaito Monica Kumu wacho kanyoni gimodhiere